LTN. Your trending nation. Yes, nyakromogi machiegni kendo maendi luongo ni Super Sato mabiro nwa Saturday ka Saturday. Mokwongo adwa na kawo thuolo ni endi mondo agoni erokamano ahinya mar bedo gi LTN nyaka sani ni endi, kendo adwa na kwa ni hawi maber kwa chako dwe manyien, dwe mar ariyo. Kawuono ni endi aneno ka en tarik 3 mar dwe mar ariyo higa 2024. Oninga puonjra koro kaka iluongo higa kene 2024. Ng'ama kelo ni chenro ni kaka pile gidenda ne Omari Nash. Omari chieno jemone mbele, chiene mineno to mbele emiyoko. Kawuono wadwa nochako go mbaka matin kendo wan kaendi gi midosa minyal den ka chendo gi dho ngere ni engineer, iluonge ni engineer Masi. Wadwa ni wawinj matin koya kuome kanyono endo. To kapok wakelo Masi, ka in kanyo ting'e maber ni pok subscribe na YouTube channel ni endi, please subscribe nikech ing'e ni ma iluongo ni LTN, Luo Trending Nation. Wan wakele kaka en, onge gima wang'ado oko, onge gima wapando, ikele kamano. Machiegni midosa. Amoso uno kwe. Yage kao. Adwa ni ka gigine. Kora ageni gi ka. Happy New Year everyone. An ka bet kama ka chunka. Luonga ni Engineer Masi. Yeah, Engineer Masi. Yeah. Engineer Masi ni engineer ne ma part mar nyingi koso ma profession. En profession. Okay. Yeah. Okay. Yeah. Engineer Masi nyakanye. Ng'ene nyaka ging'ene to Engineer Masi nyakure. Anya Siaya. Okay. Nya Siaya Lego. Siaya duong. Bwana engineer wepandu wagigi. Anya USA. Okay. Yeah. Siaya Alego Usonga. Oh, Siaya Lego Usonga. Koro wadende gani USA. Oh. Yeah. Usonga mane Siaya Lego. Yeah. Koro USA. Yes. Oh, Engineer Masi kapok wadhi mabor wadwa ni ikwongi kawe thuolo ni endi mondo ikon jogi endi maybe sigandi matin nikech maybe jomoko kolony kodi ahinya, koro inyalo kono gi sigandi matin kaka ibedo ma ichopi bedo Engineer Masi. Ket gini keto opor buti machiegni. Yani kawinjo wach siganda umiya wite gini pili. Iwinjo sigandi miyon. Sorry. Oko yot. Lakini ene manabidi. Ere timore mibedo Masi makawuono ng'ato nyalo neno. Jakomo tek. Otek. Igorore. Lakini nawacho ni I want to prove people wrong. Yeah. What a woman can do, what a man can do. Mano kore kumude gorom. But no problem. What a man can do. What a man can do, yeah. A woman can cry to be done for. Ba. Yeah. Dichuo nyalo nyiewo mtoka. Ng'ama miyo nyalo ywak mondo nyiew ne mtoka. Yeah. According to me, anto kanya ywak. Agombo mondo lucha cha. Omiya nyiewo mara. Okay. Makata kinyne ka chwanyruok nyalo wuok. Tadhi gi mara, ok na nyisane mne ywak na chande. Awe. Wuok na samidhi. Koro kalure gi iluongo ne education. Hey baba, Asandra. But ngime maduong. Itimo education dala koso town. Primary. Asomo dala. Class 1 to 8. Yeah. To 8 ni. Nan gi sister na moro. To ni watieko school class aboro di marom. Yeah. To ne ntiere wawach niya odwa ne wan nyiri 3 gi yawuoyi 5. Koro nyamera moro ni wadongo go as a twin. Yeah. But nen step sister na. To min gi
no pass kwa tindo. Koro ok ahero ga wacho ni sama I include our family ta separate them. No. Yes. Because you don't. No madongo ya. Lakini odwa won to wan nyiri ariyo. Yeah. Achiel akotiko form 4 last year. Yes. Koro kodgi koche ni moduong' but waromi ni lakini months emwa timre nade emo wiyomburugo baba ne tiyo matek no manyo nyithindo manyiri to oyudo double awinyi koro ne watieko class 8 wate to na ne ntiere joma okay first born to fourth born gin yawuite aka an aka last born wahingo ga almost 10 years koro kane waduogo koni to na ngiso baba wawe nyamera ni o join form 1 anadog iwacho ni rubas ama reverse adoki class 7 achaka fresh you choncha kapon nyiek mamau otero nyathine e school to weyo makanyiekeja people will talk and talk kora kenarie katina manafuo tawacho na aweyo join form 1 anatim nango ana dogi 7 mondawe that chance because jibenen mbele kanyo high school tukamaliza kinda chaka dikuringen kanyo be jogweng noka matin cause denda ne dong yani nan go body ni luonga gana opong to muon na rabora tipong del bena nan ga go body ga koro bota chon dipong koro idwoko wa Fredi jakadong chon no pong marai chon na yech and koro kana yech koro jino chae no kabitimango okabi somo kulingana na that my body to nangiso babwa dad I will not let you down. Koringen kana seko ne kamano to nawacho school to na hero wachingen kak niero school ok ni daki wuog bidog chien bichaka fresh to no wacho na ni sawa to doko gon mama mosiepe ne kanyo bo konya ne ginjeri yo no diewa ne diewa jaduong chande ok no yot koro kanyo tang nyakni anyaga ba atieko primary katieko primary to wita Sinaga Girls akia kinge kama Sinaga ni makono ji maber kano wita Sinaga Girls asome lakini no kangiga pango dokoro Sinaga no baba ne tiyo Luanda I was a footballer koro kano chopoga games to igolo watu wadhi tugo primary Sinaga mano 2000 and what form 2 chananga if form 1 then atieko 2013 koro kanyo baba ne kaloga koro yo kitu I wacho ni ok nangiga pango yani na hero jonyuol makopo ni kititera kamoro to baba ngisi ni brodwo ibro duoke nikech ang'abro ywak na adwaro babwa ni ng'iyo ga gi nang'iyo ga go home nan nyara gweng modaga gweng koro school kem ni dwapoga ga gweng koro na kawa diga games taneno jaduong kakalo koro kana nene kaka mani ilikuwa nani uma juu I can't talk with him you are not allowed but eno neni obe koro na yoyudo ka boarding okanyala sika ywaka na adwa dok adwa dala koro performance na bende koro ni ngeni kaponi lack something koro okiketo wi you don't concentrate koro an kane waloro tangise mama na anu kadwa boarding koro kak nadwa boarding ogola kendo baba to no era by the way jaduong no her to era alamo ni na Nyasaye omed na endalo kata na mama na complain nganti hero ga baba wahinya jakasani jaduong ahero ok na here kende ahero gi naka gosiepni no but you are a daddy's girl you are a daddy's girl donge aninya daddy is your favorite
Okay. Koro. Manyiso ni odu in chogo. Nan chogo but chogo no maya. Donga ngisi nitiere chogo lakini waliombe giten. Lakini kalure ground people knows that ani ga chogo. Pero poki accept ni okin chogo. Koro wacha ni ine chogo kanyo. Yeah. Okay. Chogo dan ga chogo. Lakini chogo chako unyakinuonga kan chogo to be yeng'ondre ga. Okay. Koro anga apa iluonga nan ga nyagi yawoi. Most of people by the way ing'e ga nani ga chogo because ngani obiro late. No biro late. Koro most of people ng'e nan ga nyaka di. Obiro late ka jo seri recognize ya nani last yeah. Mai megi chano se biro kuomi ni inte ine chogo. Lakini gino no chapa. No chapa lakini kalure ma manyiso ni chogo ni nitie kaka en bende yani omoro ng'ato gi komoro ni bwana ni chogo bwana. Kalure ga an. Ha? Wetena no era. Moso brother na maduong. Gi Kisumu jo Kisumu ng'iyo kode nen under 18 under 18 no en oriembo trailer to wiye tek. Trailer ne ibro do kondiko Kogalo something like that. Koro brothers na gino era marado ngeni ielewa tu nyaka cheli dieri yawo. Yeah. Koro gino ne ochama sana lakini podo era kudai no kigiera. Mano koro sani wan nyiri adek oherwa wate. Okay. Yeah. Okay. Koro, so iwe boarding. Awe boarding. Baduogo Nairobi ka. Koni makura tieke. Manyiso ni ere kaka biro Nairobi. Ngamini biro dago Nairobi. Biro Nairobi ne ntiere sister na makuro ne an godo na we ne that chance ko mondo oronji form 1 na duogo chien. Bende no somo Nairobi motieko Nairobi koro do ng'en nyaka to tiek mbele na yeah. Koro kano osetieko mbele na ene makoro ne brother na moro no rentisha nwa ot. Okay. Kano se rentisha nwa ot koro ne wadhi this school ng'anto ni college skia tu ng'ani ni college kurana ka kura achamo secondary. Okay. Yeah. Koro secondary ni achame form 3 to form 4 tasia batieko. After that brother no utera computer itim packages 2017 timo packages ilongo packages ama packages aya atimo computer yao atimo computer after that computer chadongi timo 3 months yes. After 3 months atieke akalo computer tikala makatifu wodo akale chiwacha diri moko men na sini ukweli computer ntinga maremga hakuna computer kata ni fuo manade ibro kala mami certificate an kode koro bang computer ka brother no otera driving school. Driving school asomo Kisumu. Yeah. Asome 2017 karumo the 18. Driving jaibe isomega 3 months. Then 3 months, yes. Kulingana go blungata mari to lo ya inyalo tieke before. Yeah. Kodi nora nyato be kata mana wania. Lakini computer driving school talk di wad nikikala mirem kacha to koro dongingena obila ko pale ako apana chesa yeah and practical it's either you do it or you do it koro kacha takili nyaka bedi juu koro kana tieko that driving na tieke 2017 ka 2018 masani na dere maber kabisa makoketi nda anyalo riembi lakini okria moro cha mar irugo wacho no mare nyalo riembi mawinyo kalur matin rugo wacho ni pole bas okay ingeni ka wadhi driving kama na angadi mana matin wan gi geche madongo geche matendo koro kasto wan ngao timo general ngama nyariembo nyaka bus anyalo riembo bus anyalo riembo lori okay. Yeah. Okay. En mar bus gigi lori mara gadaga pikote. Okay. Anyalo riembo. Ariembo ok na nyalo. Koro kanyo kana tieko.
adhi bang' kompyuta ni na join ICS. Ing'e skundno? En ga town ka ICS iluonge ni Institute of what? No leo chunya makadwa tan make ana make na ICS. Koro ICS ni nashako ga ICT kendo to ne setimo computer donge koro computer kiwuok to nego be ni dhi college. Koro kanyo na anawach na adwa dhi college. Koro ICT ne achako, lakini skund cha kana aduogo wafuatilia to ne oyudne en private. To private kama di gini ne onge ielewa donge. Koro kata koponi dongu rea mar fee kata na 50 bob ba idok dala idok negi morin dhiye galwe luongo no bu fingerprint gino ne miaka siprosa maka kochopo tagoni ya Jehova, why you always me? Tagon I will never give up. Ikoni se chukuri chulo fee dong 50 bob put in the dog adok to mane brother na moro no wachna Masi adwaro ni bed piny ipar gi midwa timo to skund cha to kidoge takoni Nyasaye ba thank you Lord tadra na doka bed piny to bed piny ni brother na maduong' no wachno onge bed piny ateri driving cause driving ni nitera nwach nariembo ndiga marach isete no wachana na hii manare mawia nani tirwako gaskat donge momiangi sinja jaduong' cha naero wach no nyonwa ga ndigni kwa dhi school diere cha onyoni ndiga imani nyathi ma nyathi sonko koro ndiga ni nariembe marach emomiyo jineno ocha yani ne ging'eno kabitieko school wach wiane tek na hero lweny. You are a hard guy. Ng'ama ne choma kama ne ng'onge. Secondly, ok na hero nyithindo manyiri. Noka hero nyithindo manyiri nikech na avoid udaku. Iwinjo. Mostly ne kata ka ibiro dalawa kaka this school tibro yudo ka nyithindo mayawoye mobiro either gibiro budha ama watimo somo koro koro ng'eny jomoko mentality mar ginenge gani yero nyithindo mayawoye yero chuo makana tiek school some na ero chuo to chuo ni ok na ero wach anarach ok narach na ng'e gima dwaro kit ngimana koro natema avoid wach nyithindo manyiri kana bed go ng'ane owacho kama tuoro be ndiko nyingi koro na mwan ndik nyinga tuoro lakini abed safe koro kama ne kaka ne wadhi adhiya watagra nyakore mo kaka winjo no endo pod wan ka ende gi engineer Masi luongo ne Medosa kaka winjo kanyo no endo omedo konwa sigande kacha cha endo kaka otimo sombe kumodonge nyaka kwa kuchopo kanyo no endo winjo kanyo ne okoracha yenye gari madongo kata matendo koro ang kono kacha endo ne sani en gi moriembo kozo ka ng'ato nitie kacha endo manyalo miye moro oriembi to nyalo ywayo ma pod en mana LTN Luo Trending Nation kete mana kanyo. Koro Masi koro oteri driving school wawuoge kar driving school ka bang driving ket gini machiegni kodi wan ing'eni wago koko in duondi nyaka pere bute kanyo wan to wanyalo gini okay bang driving ema a join ye college koro kaka nosekona na bed pinya par gi madwa timo na bet baparo ba koro tera I college wachna na tia ongisa ni ikri dwe moro chiko idhi
ibro dhiriat Ramogi Institute en Kisumu Kakamega Highway koro kanyo kanochopo dwe mar 9 brother na nodhi nyona tools agon gaero kamano koro ingen brothers na gagone gi gaero kamano koro ne giwacho na we kikodonji Mei odonjo September kwa manyo ne nyaka fi koro brother na maduong' no chung nati eno seoro na pesa dero na pod pesa ni akeni tigo nadi in bro oro na ta bro kano ni akana seche mingi sana or na macha ta oro ni of which no trust brother na maduong' always ameni trusting oro na 10,000 ongisa na mano kan ana secha kogolo mara koro 10,000 mna oro ni chande makoro ana seoro mara to mara ariyo wacho nati mara ariyo ne ni Kisumu koro ingena wok Nairobi aduogo Kisumu koro mara ariyo ne mine shughulika na wach school Kisumu eno wacho na biro chung na tools te koro dong modongi chung na yango biro chungi gik modong adi fi mama wacho na eno biro nyona odhi nyona beshen kube 1 2 3 mag ladies odhi nyona badok dala batingo beshen mattress and whatever aidho gari from Siaya aha okanye Kisumu achiegni hapo koro kane ochopo September to brother nongisa ni ng'en sani ng'ama duonga anu kabimako lweti na teri kanya ateri school konchena neno ai huyu brother yangu wananichukianga sana mbona hataki kunipeleka kwa shule yeta kuna gari anataka tu mimi ndio niteseke niende shule peke yangu oi asema ni sawa en gimana ane mang'e gima dwaro koro chunga sa 11 luongo na ja piko aha oriat ne wadako gango aga oriat sasa pancha wayudo ingag mattress ingag suitcase ingag beshen gukube to chingno to make the matter worse ninga ching form 1 join ga school koro ingen ngato koro no to penjo na we msichana anaenda ku join form 1 aje ni asai ura aje na pana acha tu nijikaze pancha wayudo ga pikipiki koro uchuni nyaka wil ni pikipiki utimo nade materia adhiriat akiagandriat ni hostel tinga onego bedga ni pango line kado bed nun fresha kado bed nun oldies to Nyasaye nomiya sura maracho mari aningen ka ngado nena to woro na ger en ka ngado nena to woro na ger koro ingen kane na dhi pango line kacha achalo oldies chan fresh ngama kalao nakaliongo ba ayudo room bachako life bang samaman ayudo room maka manyiso ni jipango line makoponi girumo tidhi menyo oko maler koro kanye mnena chake live Mariat ni be wasome anatime okachopo higher diploma dawe anawe certificate but timu engineering timo datime electrical and electronic engineer kaka winjono endo aneno ka jomoko pod gocho kacha cha endo achiel ariyo adek but pod wadhi mbele wan kaendi gi Medusa. Koro masi sani in Nairobi kaendi isebedo ng'ama Medusa mamulo waya mulo sitima manyiso ni nyalo kawo kata mana plot mitim wiring full wiring kata kidwaro tim mari moro kantie to nyalo miya approve gorong pesa ne mapodonge mbele bro bedo maber bro mitim wiring to ng'eny mari koro pesa maonge wabro timo okay koro gisane ni endi iseyudo kumoro ma itiye kaka in masi engineer koso pod
midhi manyo kuonde achiel ariyo adek? Pod amenyo bado, ngielewa tu Kenya. Kenya will remain to Kenya. Yes. Okay. Yeah. Ma pok iyudo kumoro me ichako go lwedo? Lwedo tatimo. Atimo but ok anyal wacho natime. Nen kama omada wach na anyalo nyiso ng'ato ni bi. Inyalo luonga. Ama ng'ato nyalo kola. Mbi timna gima chalo kama. Tadhi timoni. Nyalo ng'isa timna quotation I can do for you that. Machalo kamano kama. Lakini ok nan gi kara. Manyalo konyo ng'ato. I always see just such a post guy TikTok. Yeah. Katiyo tijno. Yeah. Some of people request ga na migi tich. Lit naga. Ok ni ng'ato bro neno na I like comment mare ta akale. Ok moraga. Awacho gan I wish ningekuwa nayo. Dibedi kata gi kama nyalo absorb. Anyalo luongo jowetena. Kalore gi that ground abegi mawinjo okoyoti neno. Okoyot. To tijwa ni bende odwaro bidi. Nyiri matin motime. Okoyot. Chwad bo chwadi. Kakifuatilia hizo maagizo. Obro go ibe owiti kacha. Koro kantie ng'ato kacha manena sani. To diher mar ndika lakini ndiko to ni sawa diher mar ndika. I'm available. Ang'o mikwongo ibiro gi to lakini chaki wacho it's okay. En man ielewa mjengo jua kali itiyo timi immediately itiyo timi to ng'en machakoro ndiki. Yeah, manyiso ni you have to take some time. Yeah. Monthly something like that. Macha ng'en watiko a week to maybe pesa ni inga ofuki opong something like that. Koro ing'eni ntibe ng'ama penjo kacha chaendo ne bede bedi ng'ato semako badi koso bodi na ina kiwewe. Kasti igeni bele kacha bene wacho ne noking'iyo ga gi nyithindo manyiri ahinya ning'iyo ga gi joma chuo. Koro ng'ato samoro parni ati ni donje e early marriage on. Yawa. Ba kati dia. Iti dia iwol. Alimiti. Ka ane matiga limiti ga. Ai. Okay. Yawa. Jakoro moge wadun winja ne to medusa. Nege ng'ato koso rosti kama. Jakoro moge winjo kako wacho kanyo no endo. Owacho ni it is complicated. It is very complicated. Koro gisani ni endi masi. Kakoro watieko. Adwa ni ikone jopiny ni wach moro achiel ng'at maneni kaya chaendo nyako ma maybe oseluzo hope e life nikech ing'eni tich mitimo ni endi ma tich ma ing'ene jok mang'eny samoro pa ni en mana mar ng'ama wuoyi. Koro maybe inyalo kawo patik matin iwuoge jok manyiri maneni kaya chaendo imigi mijing'o moro ne ng'ama samoro pok obedo gi hopes. Kamano. Koro ng'ano wokono okiko luzo. To mari bedi king'ene ya. Neno maisha masani wantiere. Yeah. Inalingana nia gimitimono be ikete chunyi. Gimidwa timo be ikete chunyi. Yeah. Okikitime. Yeah, it is good. Kitime ni neno ng'anecha she's our hard working. Yeah, that is good too. No. But nyaka ibedi with question mark somewhere. Otime because of mimi nikifanya kazi my job naipenda sana. Yeah. Atime grow yangu yote. Cause en gima ok no force natime. Yeah. En gima nadwaro. Even my mom negi paro nati nime choose do I want to be in
adwa bedo engineer. Yeah. Maybe negipani I choose because of title. Yeah. Mudo penjo brother nani tobro nyalo. To brother nani oduoke ni donge ne moyiero kende. Ko yiero kende ne mong'eyo. Either kobro nyalo urno to wan gima nodwaro wasetimo ne nodwa dhi college ero watimo no dhi college wan wasetimo patwa. Yes. College cha idhi college kuna so many things na kuna so many challenges. Nitiere ng'amo dhi for swaga. Nitiere jomoko dhi for swaga. Nitiere ng'amo dhi ni ng'ani no dhi college adwa dhi. Nitiere joma be bro yudo joma nigi pesa dwa no bed joma obed gin gi pesa lakini korgi lwetgi nono. To nitiere ng'amo dhi school gi reason momiyo dhi school. Oro an college nadhi kang'e gima noteri. Yes. Lingana back manangi sinati kana nahero school something like that. Lakini koro college kano yudo ka koro at least ang'e gima dwaro mbele. Koro bang college kanyo achapni Nyasaye okonya diera I didn't get even refer. Kuna gine cause na ne kochopo saa achiel adhi chiemo kawuok tadhi somo. Kochopo saa 4 you are focused. Yes. Kochopo saa 4 taduogo room. Anindo. Kochopo kinyi tar somo gi kakande. Mana somo tieno ka. Revise. Koro ne kamano because I did one oknadwa disappoint my parents. Unaona. Oknadwa disappoint them. Kana tieko babu wanoduoko nani nyathina duoko nyero kamano maduong' to mano ndaladi. Kana tieko this primary ukona the same thing aduoko nyero kamano. Tieko high school akoniero kama. Kendo college kuru naduoga penya Anton mbona dada ananiambianga asante sana. Manyiso ni you've never been a disappointment. Yes. Ogonaga asante to animonego be naduoko nyero kamano kechine ene mupuonje. Achana maybe ene mung'eyo. Gimomiyo but ando gino ne chapaga gimomiyo baba ni ere kaka gonaga erokamano katieko school to gona erokamano. Koro ing'en college kanigo kata kanitieko school college ing'en kata itieko kata ni fail janyuol ok nyang'e. Koro an kana tieko na insist ga ka rem tasema tu na rem kata ni primary kata na secondary ka rem an nakiaga pando report ni na rem ama nini. Natero gatera kiero tichwada batakelo okapande bome sama okapande boko natero. Koro college kana modul 1 natero baba modul 2 the same atero baba ing'eno modul 2 ni watimo pukwe penjo obedo cancer kwase kitaka results le. Koro kana onego be nadhi na another level tigonwa sim kodong 1 good week 2 weeks I mean ichako nek tigonwa sim ni kujeni shule mregister exam yenu imekuwa cancel. How? Koro ing'en kendo twachako go kwano idwa timo kwano idwa goga yawa kanyo to ne chieng'no anyalo paro noyudo ka Ruto na Nairobi kane en buru Ruto biro buru. One of my cosmate ni goch nya she is a lady. Masi ingene ogoch atio mo result slip na timo clearance tikona ni exam marwa obedo cancel. Napenjo gani it is a prank ama ni nini cause gingen mimi ujinga sikuwahi pendanga. Apenja ni be itemo chamu ya kosa ng'ara chukudi. Masi ano kanya wundi to be aonge time no mabet piny mar koni nati exam ma obedo cancelled. Yes. To ani to nagoch ni HOD marwa niluonge ni Mr. Owing. To napenje to teacher gima winjo ni en adiera kose nyathi manyako ni dwaga chamo ya. To penja ni apenja nitiere class mobedo exam gi obedo cancer. To kona ne tapenje ni yo mani to daknu konwa chon wadhi timre nadi mbele ka duogo be kwanya duogo maonge pesa udhi chung'nwa e pesa
Ora penye in nati akia neno chung neno wacha akia nang'o ntiere gik mak nokofuatilia hizi vitu before neck. Yeah. Apenye ni koro mato koro wauoya sasa. Ingekuwa ni mtoto wako ndiye ako shule. To ichulo fee ni tetetetete. Kendicha kigocho nina at school. Ngisana dhi explain to my parents aje. Yeah. Dongo dhi wachna chamo fee. Tawonde na timo exam to karakatimo. Yeah. Koro ngisana wachna. Koro ingena bende chako somo ni japonya. Ngisana keta ne that thing on you kwa shoe yako ingekuwa aje sasa kama ni wewe. Yeah, mano ni nyathini ne mini chulo fee setemo. Koro mano nyathini. Koro nyathini koro emotim ni gira even. How will you feel? Yeah. Ngisana no luonga my daughter. Ngisana my daughter. Kuja tu shule. I will explain. Ngisana kata explain kata explain ose. Finya kata wachon. Yeah. Nonga bende ade. Ngisana achopo tunachopo ka asira ilikuwa juu. Ichopo kingawe mara. Ok an kenda mipuonja. Sister nani high school. Ngato ni college. Nyithindo moko fault be okmaru. Yes. Nikwayo bedwa do join the high school ka. Koro ngisa adhika chung to go nan, hey, my daughter, you want to beat me? You want to fight me? I go no. But teacher, isha osebedo ikonyo wanadi. Wachulo fee kose utimo nang cause this is not our fault. Ini yenu. To ngisa kulingana mutalipa fee. Ana ngisa I will not. Koro chuna wadhi accountant. Yeah. No, wana accountant. Accountant basa. To basa ni call money yes. Lazima mlipe fee ama mkae kwa murudi nyumbani mtarudi kama exam imefika. Agoni mimi ni nani? There is a lady, she by the name called Irene. Ngisa Irene hapa ni kubaya. Gimoro atimo. Na ningena ngai body na se book ga hostel. Ayo nukato koro wanacheza kama sisi sasa. Wadhi HOD ondiknwa barua umiwa admission because admission wanosega goal koro. Umiwa admission. Dongo se miwa admission? Yeah. Manyien. Admission manyien no okuno macha okuno miwa admission manyien lakini no se golwa system koro duogo system koro miwa barua angiso nyathime nyako ni barua ni dikano wadwa somo illegal. I'm sorry japonyi mabrenda. I'm sorry kanyo na atimo mos japonyi ko ponde japonya wo lecturer mabro wokria atimo mos lakini na hapa ni kubaya lakini gimagitimo nwa wabe nyaka watim. Yeah. Tutasoma illegal ya. Airi no dako kota na daki school. Dongana agineni. Koro hesabu na mnatemo timoja. No donjo. Otimre nadi? No donjo. Wasomo kwa chulo fee. Yeah. Cause kakidwa gocho ni janyuol ni no orni pesa ni mar term ni. Then ga 2 weeks not even term. 2 weeks. Kidwaro pesa. Tunwangiso basa. Sawa? Tutarudi tu. Sasa shida ni kobi okao class attendance. You are there. Class attendance dongin kai class. Yeah, in a class. Video attend. You are there. Corona acho na kama ni kubaya obeda marachi. But yeko 2 weeks no bende. Manyisuri koro ni bere class ikwano ji yudi. Tungerumba ninde. Nyinge makoro kuandika no beda attendance. Nyingo kuandika. Rumbe akao. But yeko. Batimo clearance. Na paro clearance kai binya chapa. Mako chapa. Kendane madaisha gi pesa. Mabe adwan tieko, adwan chieng mora dia som sola kanya. Kire ya manodo nano. Yeah. Okno yod lakini iwa gani somo tek nan ngama. Nachono somo tek lakini oyot ni ngama dwaro. Yeah, ni ngama dwaro. Yeah, kidwaro to bro bedo ni mayot lakini kiagi moteri kachane ineno ngane no maka ngane no dhi college an badwa dhi college to bro bedo ni matek. Yeah, obro chapi. Koro an ngama nwoko kacha.
Ni bidii tu. Yeah, ni bidii. Never tegemea anyone else. Yeah. Kikitegemea parents, never tegemea boyfriend, relatives, cause brochopo the time makorochopo ni it is you alone. It is you and you alone. Yakona bangapo ni nyathi manyako no wach modembore kabisa makinga mana ne kao points tapa ni kao points mang'eny kabisa. Iwinjo kaka otemo wacho kanyo no endo ko jiwo nyithindo manyiri kata ng'ata madeher mar mondo lek ni ochop kare. Winjo koko ni kacha cha endo ni koponi idwa ni lek ni ochop kare to kikitegemea ng'at moroko kanyo watni kata mana a friend. Tim tiji kaka in, time kaka inyalo time, nimar in gi ki mar ngimani. Iwinjo kaka wacho kanyo no endo, iwinjo kaka gidhi kuonde moko ne dhi malo, kuonde moko dhi piny. Mano nyisowa ni maisha kaendi onge madhi nywe, nyaka bed gi kumoro ma maybe iyude milima na mabonde. Maningeni in fact namanyo kaka munda kete gi dholuo maber. Iwacho ni wan gi gode to kod holeni. Yeah. Winjo iwacho na got gorido. Got gorido. Got gorido. Agwero kamana ahinya masi keni nitie wach moro midongo kanyo kapok wagone jakoro bogi oriti. Akeni nitie wach moro midongo minyalo kono gi kanyo, maybe kon gi kaka ginyalo yudi nikech jomoko maybe dwar ni omi tich oko kacha chaendo to samoro gionge gi kaka ginyalo yudi. Koro ka maybe nitie kaka yudi e TikTok kata namba ni minya yudi go kata mane Facebook kumoro moro. Yuda yot. Kata kuo minyalo yuda. Okay. But nitie jok moko ma watch ga LTN tok gin osiepe na gin osiepe LTN. Koro gin na to wacho ni bwana nu mari to kanya wuoyo ga LTN maneno. Koro kidwa yuda i TikTok ayawa inbox na. To inbox na ni ayawe kibiro gima konya ta wabro konyre. Yes. To kibiro gi gima. Kibiro gik mak nya konya. To kana duoki. Ibo lega. Abro ignoi. Lakini okan kodhi mar igno. Duongo ni ignora ngama igno. Yeah. TikTok na okaloro inbox. And open. Very very open. Kori kaka kiluongi e TikTok. TikTok podi bro lunga ni Engineer Masi. Kuna Engineer Masi. Na kuna Engineer Masi backup. Oh, so you have Engineer Masi and Engineer Masi backup. Zote ziko on. Okay. Yeah. So ngama nyalo contact you both. Or yes. Or either. Okay. Aya. FB ang'eny ga account mang'eny but both zinafanya. Kiel Omeyo Junior. Ariyo. Nyakwar Handa. Adek. Masi Enox. Onge Engineer Masi. Basuna Brochini. Ang'wen. Ni nyari gi Joni. Lakini zote zina work man mimi no kanyo ni yote ni mane. Ini mako man. Masi Enoch. Enoch. Enox with Masi X. Masi Enox. Yes, kidi kacha ibro dada ana won kenda. Masi Enox. Koro kineno Enox kinene kikiluor na Enox en mzae. Ama luongo na ngamo makubadi luongo ba. Lachigni penjo ni Enox ni yawa. Enox ni. Do bedo mino wuono pacho. Yeah. Pole like kapeja like. Hapana. Enox. Angeni dwaro mana kama wadoke jande lakini Enox okeno no pacho. Nena na nying mano mora tatio go. Wajo mariek but it is okay. Were gimalo. Sere gimalo. Okay. Yeah. Mano Facebook.
mano Facebook. Aparo kata nomeyo junior. Omeyo junior. Pod donja. Zote zitawak tu. Okay. Koro an gima dana weigo. Adwoko erokamano maduong'. Namba simu tutamuye. Ba. Namba simu pia okanya tamora. Lakini. Kiluoro werigo. Namba simu abro golo. Tokma. Abro ndiki bayo. Sawa. Imanye te. Lakini onego bed na gola nikech niya. It is a business. Okay. Yeah. Mege me mar business. 07 Nona berio. Adeka boro. Sawa. 07 38 56 62 69. Iwinje kaka wacho kanyono endo mani luongo ne namba Masi, engineer Masi. Ni wacho kacha endo ni kiwewa to igo erokamano ahinya. Adwoko erokamano maduong'. Ne viewers magwa. Viewers maru. Viewers maga. Gi friends wa. Friends wate. Joma winj gine friends na. Gine friends gi. Jonyuol na. Osiepe na wacho osiepe friends. Relatives na. etc. Anta gino koketa kar etc kanyo rach. Donge ini friend? Adwoko erokamano. Ne osiepe. Joma nenowa gi gosiepe ni. Neno, nitiere osiepe, gosiepe ni. Gi jonyuol na te momiyo an ka, gi momiyo achopo kama ntiere ni. Neno. Adwoko ni erokamano maduong'. In bende adwoko ni erokamano maduong' kuom miya time. Wambigeni nyaka wago erokamano nikech ibiro, nwanyalo pango to ikoso biro. Koro wambe nyaka wago ni erokamano ahinya. Mani luongo ni engineer Masi, inyalo manye kacha endo e TikTok, namba ne owe kanyo no endo. Ne pod wan kaendi iluongo ni Super Sato. Moloyo ni pod wan kanyakla kacha endo gi jangolo marauma iluongo kacha ni Aongo wuoda wendo. Mabende olalo minode kanyo no endo, pod waoro let gi kuyo magwa kanyo no endo. Ingamono ni kanyo kodwa nyaka nwachake nyaka ko sani odona kawo thuolo ni endi wagoni erokamano ahinya. Moloyo ni koponi atino oko kanyo no endo tiwinjo ka in gi gik ma engineer Masi owacho kanyo no endo, inyalo yudo ne opportunity moro kanyo, it can be better. Winjo ni orwako stima, otimo installation, solar, AC, DC, nyaka nakadhalika. Nakadhalika. Please contact engineer Masi. Wa empower uru youth magwa, wa empower uru jok mamine. Kwa kamano agonu erokamano ahinya cameraman, camera lady Rose aneno kacha cha endo. Thank you so much and team LTN. Wachako ruomuru kendo next time. Ma Umari na chieno je mbele chieno mineno.